Mana kamano jafwambo marwa Eric Owenga ni kanyo no kendo koro wamiye thuolo mondo nyiswa ni to ang'o mosebedo kadhi mbele to ang'o mosewachi e twak ma kamano. Eric Owenga, kinyalo winja, inyalo nyisowa ni to chenro mar nywando duond bura mar UDA gi ANC ochopo kama nade? Awinji maler ahinya Milton, mana kaka iwachono abiro nachiel kachiel kaok e karuma galamoro ma Bomas of Kenya kuma gie sani jokanyo kata delegates mag duond bura machon kata mar ANC gie sani koro romo. Gima timore odiochieng' ma kawuono Milton en ni tok duond bura mar ANC tarik 17 dwe mokalo chopo kar jot mar ker ma Nairobi kendo gibano duond bura margino ka gidonjo e mano mar UDA mabiro telnie kod jatend piny William Ruto. Odiochieng' ma kawuono gima dhi nyime en ni jokanyo mag ANC go ma ok oting'o Kenya duto te oromo ka kendo koro gitwak e wi paro manokaw tarik 17 mar funjo duond bura mar ANC no. Koro odiochieng' ma kawuono ne gitwak e paro no ma chopo winjruok achiel no okang' manokaw no en mowinjre kendo gisiro lwedo ni duond bura mar ANC koro ifunjo mondo oti tich achiel kod duond bura mar UDA ma bende telo kod jatend piny William Ruto. Koro gie sani en gino ma gisechopo winjruok ni mano en okang' makare kendo koro gisedonjo gisebedo achiel kod duond bura mar UDA. To gima ne wawinjo ka kowo kuom apisas madito mag ANC kama oting'o ogai mar duond bura no, mano gavana ma Malamu migosi Issa Timami kaachiel kod jagoro mar duond bura no Omboko Milemba, giwacho ni magi duto te gitimo kaluwore kod ni en chenro mar geto higa mar 2032 mano bang' ka jatend piny masani William Ruto biro rumo. Emomiyo gikawo okang' ma kamano en mar chenro mar ng'iyo mbele ka ging'iyo ni samoro bang' ka jatend piny William Ruto osewuok to koro biro ka gibende donjo margi e UDA Kenya koro biro migi teko mana kaka ginya go mbaka kaka ginya bedo gi ikruok mana kaka gibende chieng' moro ginya kawo tend piny kokalo e duond bura mar UDA no. Mano e gima gitemo wacho ni emomiyo ne gikawo okang' ma kamano. Bende gitemo wacho ni magi duto te gitimo mamde gimi jatend piny masani William Ruto teko mar tiyo makare kendo miye mijing'o amano ni kokayo yiero ma higa mar 2017 bende obedo kaka bende en kod sir mapek mokalo. En okang' ma bende moko kuom josiasa mamoko osebedo ka semo kalo ANC kuom loro chama margi to gidok okang' ma kamano giwacho ni ging'e gimomiyo gitimo kamano kendo en gino mabiro konyogi giwegi e tielo mabiro. Inyalo paro ni bang' ANC kanosokawo kama Milton moko kuom lemo mane jotelo mag ANC omako duond bura mag ANC ko chande koro kendo kokoni osefod gi lemo moko. Wanyalo paro ni gie sani Omboko Milemba osefod lemo matin e UDA kokoni mobiro mako ogai mar duond bura no mano Issa Timami bende koro dhi bedo jalup duond bura mar UDA ma gidhi bedo lemo achiel kod Ngire Kindiki ma bende en jalup UDA. Koro gin lokruok mosetimore ma gie sani onyacho ni koro kawuono duond bura mar ANC onge kendo koro gin e UDA gima odiochieng' ma kawuono giamua kamano Milton. Erokamano ahinya Eric Owenga, achiel kachiel